Wakili, gigi duto kama oganda penjore. Gigo mano timore telo mar Uhuru Kenyatta, mabende nomigi thuolo mondo gidhigo nyime. Ponono, jalo masebedo kata kachwalo paro ne jatend piny Kenya, wang'e mabende manene Attorney General ma pacho ka. Nyalo bedo ni nitiere rem kumoro, mano miyo kata weche mag chuogo e apis. Nikech nango kane weche go noringo piyo ahinya. Kin mano chuogi, okaw mandalo manok to gichamo muma. Tok chamo muma. Gik makamagi. Ninya bedo ni ng'ato ka Justin Muturi ne kia gigo mano timore maricho. Kata manano kata kinde mokalo. Ma kata kane gisedo stay order no. Mane telo mar Uhuru Kenyatta. Nitiere mathoth mar paro. Mabe kane en demokrasia molony. Gisani the Attorney General Justin Muturi dosegwe tao. Nikech o misadvise the president. Seche ma ichuogo lemo 23 tiketo gig miluongo ni public participation ikaw pach jopiny tini aka achiel tichaki keto lemo 50 iketo lemo 27 mopogore gi 23 then ichaki make mistake ni jogi ok gibedo vetted gi parliament chik wacho be kaka ne do wacho nyoro ni mokwongo Public Service Commission nyaka tudre gi duol miluongo ni Salaries and Remuneration Commission. Kes wan gi miluongo ni financial implication. Omenda nitiere madhi bedo mang'eny kaka sani jogi higa ka higa ne gidhi chamo sara ma en $53 million. Ng'ato dhi chamo $1 kako sara. Koro ne ng'iyo public participation. Ok inya ng'iyo ji public participation ji 23 kende. To seche makoro ichuogo lemoge to gin 27 extra tene ni 50. Mar ariyo nitiere pogruok seche mane itimo public participation. Gazette notice wacho ni cabinet chief administrative secretaries gi dhi e ministries. To ministries gi gin 22 ke chik. To seche makoro idwaro puodho gi to ichaki ileng'ori tiwacho ni wadhi dhiye now state department a ministry ka ministry wanyalo bedo gi ministry achiel mochung'ne gi minister to ministry ka ministry wanyalo kata bedo gi state departments kata mana abich. For instance, ka wan gi ministry mar agriculture mar pur inyalo bedo ni wan gi fisheries kucho, wan gi natural resources moko ni wanyalo bedo kata mana state department abich. Koro seche mane itimo public participation Gazette notice ne wacho ni ji ni cabinet secretary chief administrative secretaries gi 23 ni dhi mana tere ministry ka ministry mondo gibed jolup cabinet secretary. Then gichak gilokore to giwacho ni koro idhi state department tiende ni cabinet secretary achiel end up no bedo gi jolup ne kata mana beach. Koro mane kosa mane gitimo. Then mogik mana wacho en ni chik wacho ni seche mi advertise nyaka iwachi ni to qualifications gin nango. Seche mi invite ji mondo dhi e interview. Kiseng'eyo qualifications, jok moket kanyo, kes wadwaro jok ni technocrats. Ok wadwa jok mane ogo kura to rem, then kore chalo ng'at ma gone giero kamano kuom chung' kodi. Mano chiko koda, oko yie. Then mogik, nyaka terge parliament. Nitiere pogruok e katiba mane wawayo cha to gi masani. Katiba machon for gimiluongo ni consistency and transparency. Katiba machon rais ne nyalo wuok gokinyi saa 2 to lando cabinet ne ochako reshuffle ogolo mato tere department machielo. To sani nyaka puodhi gi od bura. Odiochieng' alanga ka dhano ne. Koro ok inyal wacho ni jogi ok opuodhi to gidhi chamo sara to gidhi tiyo ne jopiny. Koro mane pogruok. Uhuru kane ukiyo mtaro dhi do ma do wacho ni gino en unconstitutional, jogo nogolo doke ite ang'ano timo jogi nopuodhi maber to be nokokelo gi mathoth kaka ji almost 50 kaka Ruto timo. Koro mane pogruok. Nyakora Ramogi Jwang, kama gi pogruok mantiere kar kanyo in kor ka kori nyalo bedo ni iyude e yo machalo nade omenda maromo nade mani